Siasa matelo kelo pogruok e duond burano e counties makaluo kagi jiwo oganda luo mondo chung' motegno e tok ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Kotele kod MCA ma Iska Magakuode ka chung' od bura makasipul Dorino Yugi gikoni oken gima kare mondo kweth jotelo moko e counties makaluo okel koko e ODM mane ogai mar Raila Odinga oweyo koriwore. Dorin koni Dr. Oburu Oginga ni kod teko mar kelo oganda luo kanyakla kendo gima josiasa makaluo nego tim en bugo tiende lowo kendo sire maneno ni piny luo riwore motelo ne yiero mar 2027. Odinga no senindo to ka baba wonindo mowe udala nyithindo kuring dala koro wadwaro ni joluo te mane ni party mar ODM nyaka jo Kenya mangima mane ni party mar ODM pod wachunguru gi party mar ODM wachunguru gi party mar ODM wadwaro kwe wadwa dhi yiero 2027 gi kwe to wan joma mine wan waluoro dhaw to ka gidwaro wadhi dhaw kodgi e debe koro sani nyiego mantie gi joma chuo ka jawangayo ka party wakwayo uniya weuru